Oyawre nyakwara mogi kendo en geno mara ni ichiew maber. Kamoro amora ma intie arwaki ni machiegni e nonro mar Oboke. Kawuono chieng' wuok tich tarik 9 dwe mar 11 higa mar 2020. Marwaki e chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek. The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni isolated. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard, isolated. Ker Donald Trump mar piny Amerka en jago masani koro odong' ka kende. Tok ka nyaka osiepene magita gi del mincha gin kodo karachiel sani koro oseweye kendo osiro lwedo ker manyien mar piny Amerka Joe Biden. Osiepe mag Trump magita gi del kaka Prime Minister mar piny Israel Benjamin Netanyahu, Prime Minister mar piny Ingereza mano Boris Johnson kaachiel kod Prime Minister mar piny India mano Modi bende nosewere kode kendo siro lwedo ker manyien mar piny Amerka Joseph Biden. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Jotelo mopogore opogore mawuok e piny mangima manyocha gin osiepe mangita gi del mar ker Donald Trump mar piny Amerka sani koro oseweye kende kendo gisiro lwedo ker manyien mar piny Amerka Joseph Jr. Biden mane oyier kaka ker manyien mar piny Amerka. Yiero ma Donald Trump pod otamre yie nyaka sani. Kata kamano Trump to dong' ka kende kendo osiepene oseweye kende e odong' mna kende e kinde ni ma pod odhi nyime kod kwedo yiero mar piny Amerika. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Donald Trump odong' kar kende. Ito oboke mar ariyo lose wi wuon od jalup ker manyien mar piny Amerka nyadendi Kamala Harris miluongo ni Douglas Emhoff e kinde manyoro giromo e gwenge mag Philadelphia e state mar Pennsylvania. Kamala Harris mano jalup ker manyien mar piny Amerka kendo ito oboke mar ariyo lose tudruok mare kod wuon pargi mano miluongo ni Douglas Emhoff e gwenge mag Philadelphia e state mar Pennsylvania. Ito oboke mar adek loso ewi anyuola mar ker manyien mar piny Amerka Joseph Jr. Biden kata Joe Biden kod min ode miwacho ni ne oyudorego bang' ka jaode mokwongo ne ong'ielo rengo kendo nyathine wuode bende ne ong'ielo rengo kadulwe kod tuo mar kansa. Min od Joe Biden mokwongo ne ong'ielo rengo e masira mar apaya bang'e to wuode bende ne ong'ielo rengo kaluwore kod tuo mar kansa. Kendo iwacho jaode ma en kodo sani kaka osebedo ka bet kode kinde ma en kod chandruok thuolo mokalo. Ito oboke mar ang'wen. Pod nitiere penjo ni nyaka ne yier ker Donald Trump ka ker mar piny Amerka osebedo ka owere kod pinje ma oko, osebedo kanyakla kod pinje ma oko, gino mosebedo ka wacho ni America First. Osebedo ka oketo pinje ma oko tenge. Kendo jotelo mopogore opogore ma e piny mangima ni kod geno ni ker Joe Biden dhi kelo riwruok kanyakla riwruok kindgi kod piny Amerka. Jotelo mopogore opogore ma ok e piny mangima ni kod geno mathoth ni ker Joe Biden dhi kelo gi kanyakla kendo gidhi keto riwruok mar piny mangima moloyo kaka ne nitie e telo mar Donald Trump mane owacho ni ne oketo piny Amerka tenge kod pinje ma oko. Ito oboke mar abich wacho gino ma loch mar ker Biden onyiso ni pinje ma oko, geno ma pinje ma oko nigo kuom telo mar Joe Biden, geno ma pinje ma oko mopogore opogore ni godo ewi telo mar Joe Biden. Iwacho ni jotelo mopogore opogore mawuok e pinje ma oko ni kod geno mathoth ewi telo mar Joe Biden. Moko kuom jotelo man kod geno mathoth ewi telo mar Joe Biden gin kaachiel kod ker mar piny China Xi Jinping, president mar Russia mano Putin,
ker mar Canada, Prime Minister mar Israel mano Benjamin Netanyahu, kaachiel kod Chancellor mar piny Germany Angela Merkel, kaachiel kod Prime Minister mar piny Ingreza Boris Johnson. Magi e moko kuom jotelo man kod geno mathoth ewi loch mar Joe Biden kaka ker manyien mar piny Amerika. Oboke mar 6 pod loso mana ewi yiero mar kom ker mar piny Amerika, kama jotelo mopogore opogore dhi nyime kod oro otegi mar puoch kod pak ne ker manyien mar piny Amerika Joe Joseph Biden Jr. kaluwore kod yiero mare ka ker mar 46 mar piny Amerika. Moko kuom jotelo mabende oseoro otegi mar puoch kod pak ni ker manyien mar piny Amerika Joseph Jr. Biden gin kaachiel kod ker ma pacho kae Uhuru Kenyatta, jalup ker William Ruto, ogai ma ODM Raila Odinga, jalup ker machon Kalonzo Musyoka, ker mar piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ker mar piny Nigeria Buhari, kaachiel kod ker mar piny Zimbabwe moluor Mnangagwa e kind mamoko. Oboke mar 7 bende ipenjo ni to kes ma Donald Trump omako e nyim doho kata modhi mako e nyim doho e kwedo yiero maduong' mar kom ker e piny Amerika, odhi gore e lwanda kose odhi nyago olemo. Donald Trump chano dhi chwalo kes mare e doho mar Supreme Court mar piny Amerika mar kwedogo duoko mar kom ker mar piny Amerika. Oboke mar 8, governors kaachiel kod MCAs dhi bago romo kod ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta odiochieng' makiny kendo twak ewi ripot mar BBI. Odiochieng' makiny MCAs ma pacho kae kaachiel kod governors ma pacho kae dhi bago romo kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga kama gidhi twak ewi ripot mar BBI. Mabiro thuolo machuok bang' ka ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyocha osetimo romo moyiedhi kod senators kaachiel kod jood bura ma pacho kae e gwenge ma Naivasha ewi ripot mar BBI. Oboke mar 8 bende, jatend duond od bura mar Wiper pacho kae Kalonzo Musyoka kwayo jotend ute lamo ma pacho kae mondo osir ripot mar BBI. Kalonzo Musyoka mano jatend duond od bura mar Wiper kwayo jotend ute lamo ma pacho kae kata jotend kanise ma pacho kae mondo osir lwedo ripot mar BBI, kowacho ni mae ripot madhi kelo ogendni duto mag pacho kae kanyakla. Oboke mar 9, midhiero momako piny owacho mag counties ewi gik thieth mano PPEs ma iwacho ni ute thieth mag piny owacho mag counties onge kodo. Ma en wach momako oboke mar 9, midhiero masani okwako piny owacho mag counties ma pacho kae kaluwore kod nok mag PPEs. PPEs gin personal protective equipments mago morobeni itiyo kod jothieth, lakteche kaachiel kod nyamrerwa ma pacho kae e kinde ma gichiedho jawago ma osegamo kute mag COVID-19. Oboke mar 10 bende poloso mana ewi chal mar tuo mar COVID-19 miwacho ni yawago kata joma mine mapek kadho e matek kaluwore kod tuo mar COVID-19 masani okwako pacho kae. Oboke mar 10, moko kuom jood bura machon ma piny Tanzania sani koro oringo donjo nyaka e pacho kae kaluwore ni imanyogi kod telo mar ker John Pombe Magufuli. Moko kuom jood bura machon e piny libama ma Tanzania nyoro chuno mondo go ng'wech nyaka ochopi pacho kae bang' ka giseyudo ling' ni imanyogi kod telo mar ker Pombe Magufuli mar Tanzania. Koro ne gibiro exile. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard, sulwe mar Manchester United MBE Marcus Rashford sani koro chuny nyalo yweyo bang' ka ker Prime Minister mar piny Ingreza Boris Johnson nyoro yie kod kwayo mare mar miyo nyithindo ma ochando chiemo e skunde e piny Ingreza. Mano sulwe mar Manchester United Marcus Rashford odiochieng' manyoro
nyoro bedo kod mor bang' ka Prime Minister mar piny Ingereza Boris Johnson nyoro yie kod kwayo mare mar konyo nyithindo ma ok anyuola mochando e piny Ingereza. Ito oboke mar 39, joloch mar Kenya Premier League season mokalo Gor Mahia mayengo piny kawuono odiochieng' ma kawuono ni dhi ng'eyo to jomage ma gidhi chako kodo e tukego mag CAF Champions League. Gor Mahia odiochieng' ma kawuono dhi ng'eyo to gidhi tugo kod club mane e tuke mag CAF Champions League mag pinje mag Afrika. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni MCAs face legal horror in 2022. Jo od bura kaachiel kod MCAs ma pacho kae noyudo buok bang' yudo maling'ling kata yudo ler ni chik mane okadhe higa mar 2017 madwaro ni MCAs madhi laro kom MCAs kaachiel kod od bura yiero maduong' mabiro nyaka bed kod degree. Ma en chik mane okadh kod od bura maduong' higa 2017 madwaro ni jago moro amora madhi chung' laro kom MCA kaachiel kod od bura nyaka bed kod degree. Chik ni iwacho ni dhi ketie tim e yiero maduong' mabiro. Manyiso ni ng'ata madwaro chung' MCA kata MP e yiero maduong' mabiro nyaka bed kod degree. Ma en chik mane okal kod jood bura e higa mar 2017 kendo odhi chako bedo e tim kochopo e yiero maduong' mabiro. Kata kamano jood bura kaachiel kod MCs ma pacho kae osewacho ni gibiro dhi e nyim doho kwedo chik ma kamano madwaro ni ng'ata madhi chung' laro kom MCA kaachiel kod od bura yiero maduong' mabiro nyaka bed kod degree. Ito oboke mar 2 gi 3 loso mana e tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 4 ng'ata madwaro laro kom MCA kaachiel kod od bura maduong' ma pacho kae higa manyien nyaka bed kod degree. Jogo madhi laro kom MCA kaachiel kod od bura maduong' e pacho kae nyaka bed kod degree. Mano en kaluwore kod chik mane okadh kod jood bura higa mar 2017. Ito oboke mar 5 Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi romo kod governors kaachiel kod MCAs odiochieng' ma kiny kendo twak ewi report mar BBI. Ito oboke mar 6 nyaka 7 loso mana ewi loch mar Joe Biden ka ker manyien mar piny Amerika. Ito oboke mar 9 loso ewi oganda mathoth ma pacho kae mane omaki kod obila kaluwore kod ketho chike mag tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 10 loso ewi yawago moseng'ielo rengo e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 12 jood bura machon ma e piny libamba ma Tanzania sani koro ringo wuok e pinyno kabiro e pacho kae bang' yudo maling'ling ni piny owacho dwaro makogi kendo sandogi kuom kwedo yiero mar ker John Pombe Magufuli. Tok oboke mar Daily Nation. Jalup ker William Ruto onge kod kihondko moro amora ewi okil Kamalo Kapol Gisheru mane odhi e nyim doho mar ICC kendo idhi donjone kod keth mar miyo mitbilie witnesses e kes mitudo kod jalup ker William Ruto. Iwacho ni jalup ker William Ruto onge kod luoro moro amora ni Paul Gisheru nyalo ndhoge ewi wach machalo kamano. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni governors list their demands for BBI support. Governors ma pacho kae nochiwo moko kuom dwaro ma gidwaro mondo timnigi eka gisir lwedo report mar BBI. Moko kuom dwaro mag governors en ni omigi teko mar riembo e tich jalupgi mano deputy governors kaachiel kod omigi teko mar walo ng'ata moko bedo ni nyaka gibed ng'ama miyo kaka bedo deputies magi. Mago e moko kuom dwach governors ewi report mar BBI. Gidwaro ni mondo omigi teko mar riembo e tich jolupgi e pacho kae mano deputy governors. Ito oboke mar 3 nyaka ito oboke mar 2 Musalia Mudavadi kwayo ni mondo oket oganda ma pacho kae duto e twak ewi report mar BBI. Ito oboke mar 5 governors dwaro ni
omigi thuolo mar riembo e tich jolupgi, kaachiel kod omigi thuolo mar walo ng'ato ang'ata ka bedo jalupne, mok ochuno nyaka obed ng'ama miyo ka gavana e ng'ama dichuo. Governors bende dwaro ni omigi thuolo mar gwelo jalupgi, mano deputy governors, tok yiero ma ok kapok gidhi e yiero maduong'. Gidwaro ni omigi thuolo mar yiero jolupgi tok yiero maduong' e pacho kae. It oboke mar auchiel osewi duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC, madwaro ni omigi thuolo mar donjo ne jaod bura achiel e pacho kae kuom tiyo gomenda maromo bilion 1.8 e yono ma ok ler. It oboke mar 9 nitiere paro mar chako evening classes kaachiel kod holiday tuition kochakore higa manyien. Mano nitiere paro it oboke ni mar 9 mar mondo evening classes kaachiel kod holiday tuition odhi nyime higa manyien. Moses Wetangula bende nitiere ywaruok e duond bura mare mar Ford Kenya e kinde kod Wafula Wamunyinyi. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelo e giko nonro mar oboke. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.